kama tek iwacho ni jok ma sani ng'eni koro baba mancha giwacho ni dhi konyo baba malo, baba ma koro konyo Ruto malo. Koro baba ma gidhi konyo malo no gibiro ng'eyo kendgi. Mak mana ni adier mantiere miwinjo ka wuok kuom jowinjowa, to wuok bende kuom gima wacho kae ni IEBC ni kama tek. Nitiere wach ma jeyo tumo kacha kawane break, wach mar voter education. Wach mar voter education ne podo tek nikech gima nie wi japiny sani ni to ombucha ni be dhi count. Ombucha madhi goyo 2027 ni mana kaka wasewacho ni e ombulu mar MCA, mar chairman, mar governor, senators ka onge wach nikech server onge ka. Magi gin mar MCA ni ging'eyo, kendo bende king'iyo kata mana yiero mancha ne IEBC osetayo from 2013 2017 2013 17 gi 2022 sama network ni e doho kacha to ni winjo ko kinde mang'eny wacho niya yiero ni ere kaka no nyalo bedo maber e yiero mamoko gite kae to biro bedo mana marach e ombuch ker ni kende. Making'iyo thoth buche manochwali e doho tiyudo ka thoth gi IEBC ne loyo ata malo malach kuonde mantiere by election kata mana e yiero ma e by election ma wan godo sani ok diro mabich e yiero manyocha do gwetho oko ni IEBC no tayo yo ma ok kare mano yiero matindo abich gi kae wacho onge makiwinjo ng'ato koni ane ma IEBC dhi landa tibiro yudo kaka no landi no kata kidhi e court to gitayo gik moko e yo makare. Mamondi nuang ka do gwetho oko yiero mar mujumbe kata mana mar governor kata mana mar senator tin kabisa jibiro koni ni tin kabisa kama lweny nitiere ma wach nitiere en wach savani mai kama kuku wach nitie mag senator gi governors gi nigi magi to werigo magi jopiny nigi yie mathoth kuom IEBC kendo kata mana mujumbe gi jopiny nigi yie bora ne gisetieko weche gi nomination kucho ng'at mochopo kucho kaka jopiny ogo echa e kaka donjo kama wach nitie en wach mar ombuch president ni to mae ema biro miyo ji dhigo ombulu kata ji ok dhi. Mae machiwo tana nekech ka ng'ato wacho ni kata ok adhi to giseng'e ng'ama dhi landi. Koro kae kama kuku wach nitie ting'eyo ni yiero mwachomo ni dhi bedo yiero ma iye lieti ahinya. Nikech mobilization maga shago gi team ne dhi biro godo ka giramo kendo gikayo lak gi ni William nyaka dhi dala kaluwore gi richo gi to gi samoro bende gik moneno odhi bedo mbulu ma iye tek tweta mana machal gi mancha ne wan godo cha to William bendo kalake ni en bende mae mochamo kendo nuoyo ok wuoge e dhoge. Koro mae momiyo gimineno je wacho ni to ken bende wacho ni kaka IEBC dhi wuotho gi jogi nyaka gi embrace gimokwongo bende digital technology. Nikech thoth rawere madhigo ombulu gi kata ka je wacho ni ken bende kuom gi to je bende nyaka par ni tintin ok midekre. Tintin ok midekre kanodwa kelo Ken Muga iye kanyo ka jenzi kacha taneno ka jo jenzi moko kona ni Ken Muga ok achiel kuomwa. Ken otegno.